Aluo mago jochiw thieth e bwo Universal Healthcare ma bende obago ng'anyo maratipo ka bende giwacho moko kuom achiedh nade ma gikaloe gima duong' ma gidwaro mondo mi ondigi e yo mongirore kendo mar mondo mi sirikal ochulgi gopegi ka giwacho jowadgi mamoko ma bende ne gin godo kana nochiwniga gi orak nosemi tich e yo mogirore mak mana gin magitiyo e bwo sirikande mag counties ema mano pok ochopo mano ka bende koro notelnegi kanyo kata achiel kuom jokanyo ma clinical officers kata Kenya Union of Clinical Officers kachiel koda senator ma Nyandarua Methu ma bende chopo kanyo mar mondo mi okonygi e chwalo duondgi ne sirikal kotenore koda dwaro margi. Ka kamano wadhi nyime kama wadhi e kaunti ma Busia ka en fuong'ruok ne nyamreche 350 mawuok e sub county ma Teso North county ma Busia bang' yudo ndigni mar bero chenro maggi magichiwo e kor gwenge. Chenro no mokawo omenda maromo milion 10 otime tudruok e kind sirikal kaunti ma Busia kod jochiw sir mawuok e migawo mar World Bicycle Relief and Living Goods. Otieno Daniel Nigiler. Chenro no mageto bero chwalo thieth e gwenge ma Busia ochake sub county ma Teso North kaluwore gi midhiero mag aluora e sub county no ka bende igeno mar biro chwalo chenro makamano e sub county mamoko manie county no. Jochiw thieth e kor gwenge ma kono orwako chenro no gi ilo ka giwacho ni chenro makamano biro miyo tijgi bedo mayot kopim gi kinde mane giwuotho malach ka gichwalo chenro go eko mag thieth ne jopiny. Na kweli sisi pale vijijini sasa tunatambulika, kazi inasonga mbele bila kulala. Kwa hilo na wale wote ambao wanashirikiana na idara ya afya hapa Busia, hatuna budi kuwashukuru. Letu ni kushukuru Mungu sana kwamba munatambua kazi ambayo CHPs wanafanya. E nyasi mar chiwo ndignigo, Victor Bire man jata tije e riwruok mar Living Goods ne otielo midhiero ma jochiw thiethgo osebedogo e kinde malach. Omeno ni jochiw thieth mathoth e kor gwenge osebedo ka chiwo thieth e kor gwenge mathoth kendo ndignigo biro konyogi e chwalo tijegi e yo maber kendo e kinde mowinjore. Nyawadgi Nixon Ouku mar World Bicycle Relief oywago nengo mar chiwo thieth e kor gwenge ka omedo ni sir makamano biro konyogi e midhiero mar wuoth ma jochiw thiethgo osebedogo e kinde ma gichwalo thieth e kaunti no. Tumekuwa tukitembea nao kijijini. Your Excellency, ile begi pale unapoitizama ukiinua ina uzito wake tu ambao ni uzito mzuri. Kwa hivyo wakati tunatembea na hao madaktari, ukimwambia ya kwamba na ukuje na begi lako la kazi, anashangaa atabebaje hilo begi katika nyumba karibu 10. Sisi hivyo madaktari. That's majority of the CHPs have about 100 households, but we have some who have more than 100 households. So in such villages, traversing and ensuring that households are getting services becomes a big challenge. In Kenya, we are currently embracing primary health care. And that means we have to work closely with the community health promoters to solve for these health issues, right? So moving forward, we just work together to make sure that each and every community health promoters in the country don't fail to do their job because of mobility. Korka kore, apisa maduong' mar thieth gi ler e kaunti ma Busia, Laktar Susan Outa, wacho ni ndignigo maromo 350 omi jochiw thiethgo kaka yono eno mar jiwogi e tijgi. And we hope that there will be improved service delivery for this noble initiative. We have ensured that we are now up to date with a stipend for the CHPs in order to motivate them to work better. Na mambo mazito ambayo mlituambia tujaribu kusuluhisha is number 1, mobility. Mambo ya kutembea mguu, toa pesa kupanda bodaboda inaletea shida nyingi, sio? Ukasema jambo la pili, stipend. Stipend hampati, inachelewa, haiji kwa muda ambao unafaa. Unataka stipend yenu ije kwa muda ambao unafaa. Outa ojogi mondo mi giti gi ndignigo e yo makare mar kelo sir mamoko ne jowadgi ma odong'. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.